Bang' jatend migawo mochung' ne somo Ezekiel Machogu golo duoko mar penj mar klas aboro KCPE, skunde, jonyuol kaachiel kod jopuonjre pod medo yudo duoko maggi. Kata kamano, nitiere jopuonjre mane otimo maber e penj kata bed ni ne gikadhe achiedh nade ma ka gi kacha. Sharon Ong'awo miyowa sigand moko kuom jopuonjrego ka bende walo jatend migawo mar weche tudruok e lony manyasani Eliud ojiwo jodak e kaunti ma Siaya e weche mag pidho yiende mag olemo. Wabiro dhi nyime gi lipodno tok winjo mar Sharon Ong'awo. Migawo mochung' ne somo e pacho kae chiwo duoko mag penj mar klas aboro mar higani. Mor gi ilo pod okwako thoth skunde kaachiel kod familia mane jopuonjre maggi otimo maber. E kind jopuonjre mane otimo maber e pacho kae, nitiere jopuonjre mane oyudo achiedh nade ma koni kod kocha e kinde mane gisomo, kata bed ni ne giyudo duoko maber e penj mar KCPE. Achiel kuom jopuonjre ma kamano en Sylvester Ouma, japuonjre e skund praimar mar piny owacho mong'ere kaka Migori Muslim, mane oyudo maks 389 e penj mar KCPE. Sylvester modak gi min-gi e kar dak ma yuto ji nitiere piny mong'ere kaka Nyasare e kaunti ma Migori, wacho ni ok osebedo mayot ne en kaachiel kod familia mare kaluwore ni ngima matek ma gidake. Owacho ni osebedo kosomo e kanisa mar jo-Salam otieno kotieno kaluwore ni odgi onge kod taya. I was not able to revise due to some problems such as there was no any light at home. So sometimes I usually revise in the mosque. If it has gone to about 8:30, I go home because it has become when the darkness has fallen. So my mom is just a housemaid, so she can't afford the school fee. Bed ni ne obedo namba ariyo e skundegi e duoko mar penj mane ogol. Sylvester bende ne ok oluwore tir gi somo kaluwore gi achiedh nade ma koni kod kocha mar thieth. Of course, in class 8, I can say that I had been in class just for approximately about 3 months. Jatend skund primar ma Migori Muslim wacho ni thoth jopuonje ma osebedo katimo maber e skundno wuok e familia ma yuto ji nitiere piny kendo thothgi ok osebedo ka dhi nyime gi somo kaluwore gi onge mar omenda. 40 of them got 300 marks and above. Other learners who did well, but we are concerned whether they are going to join secondary school because these learners are coming from very poor and humble backgrounds. He doesn't have a father. He's sickly. He chose Mangu High School, and we don't know whether he or she is going to join the school. Warado kod Franklin Omondi Obot, japuonjre manoyudo marks 400 e skund primar mar Joel Omino. Franklin odak gi jonyuolgi e kar dak ma Nyalenda e kaunti ma Kisumu. Owacho ni sombe ok osebedo mayot kaluwore gi achiedh nade ma koni kod kocha ma gisebedo ka gikale. Franklin madwaro bedo midusa wacho ni ne otemo kar nyalo mare mar timo maber e penj kata bed ni ne nitiere gi achiedh nade mathoth. Nageno 300, 300 gi 380, lakini kaka nayudo 400 nawuok to be nawinjo kamor ahinya. Kaka kadhoni e ngimana mabiro adwa bet engineer to engineering nagombo bedo kaka nathin. Wuon Franklin wacho ni duoko mar wuode ne omore mokalo. Kwayo mare en ni piny owacho mondo osir jonyuol ma nyithindgi ne otimo maber kata bed ni gin gin gi yuto matin. Dak ngima ngima odhi malo ne ji te. Sana sana koro wan joma odak kar dak mongowore ni otek kodwa saidi nikech ka nyithindo in gi nyithindo adek e secondary school biro chuno ni nyaka koro iyar lweti oko. Sirikal nyaka koro ang' winj awinja nikech ka nyathi bende osetimo matek kamano to onge kaka inyalo bane ni a in koro kik idhi koma noluongie cha soma soma kata omino ka kendo mano ok obi mano ema biro kelo problem no. Achiedh nade maket kod mano bende okwako gwenge mag Mandera. Skund primar ma Lafey en achiel kuom skunde e kaunti ma Mandera mane oyudo achiedh nade kotenore gi nok mar arita kwe kaachiel gi nok mag jopuonje. Kata kamano, mano ne ok omono jopuonjre e skundno timo maber. Abdi Salam Hussein en achiel kuom jopuonjre mane otimo maber e penj bang' yudo marks 403 makete japuonjre mar ariyo motelo ne kaunti ma Mandera. Abdi wacho ni achiedh nade mane okale ne omiye mijing'o mar tiyo matek. Ingawaje tulikuwa na uchache wa walimu, tulikuwa tunafanya bidii, bidii ya mtu ajengaye kichuguu ili tuweze kufaulu katika maisha, na sasa bila shaka tumefaulu na katika maisha na ningependa nikuwe daktari nikimaliza shule. Jatend jopuonj e skund primar ma Lafey wacho ni monj mag jomaundu ma kinde ka kinde osebedo ka monjo gwenge makono osemiyo thoth jopuonje ringo ma kata chal mar somo ok osebedo makare. We had very few teachers. There is also insecurity problem. We have got most of our teachers are from Down Kenya, the local teachers, whereby we have also challenges in securing them. They are mostly sleeping in the, we take them to different places in the night. So there is also that security, insecurity. Kinda, sinani kod lek mar ngima maber e kinde thuolo mabiro ema thoth jopuonjre manotimo maber ne nitiere godo. Bang' kadho penj, wenge duto koro rito neno skunde mag sekondar ma ibi luonggie. Duoko mowinjore nego bed ni giyudo bang' tarik 16 mar dwe mokwongo mar higa mabiro. Mano bang' piny owacho tieko luongogi e sikunde mag sekondar. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Puoch gi pak.